to yena monda kuonga correct gimoro chien kacha ni right mora in any constitution anywhere comes with a responsibility. Koro sama wawacho weche mag human rights ng'anyo nyaka wawache in totality, okwangia only one side. Okay. Aya we mano kanyo. Devolution, I agree gi daktari ni devolution Kenya mangima, all right? Omiyo nitiere areas ma Kenya ni makoro yaore manolorore higni go te chakre independence. E yore machalo kaka infrastructure, kaka ndara, nderni, gik machalo kaka daraja, gik machalo kaka skunde, gik machalo kata mana kaka universities. Sani anado asomo ka university neginario. Nairobi and KU. Nairobi and KU. To koro sani kaka wamedo dhi, ti udo ka koro Nairobi gi KU no. Mokwongo ginte magina gi branches everywhere. Tanda Warrior. But ntiere moko mose wuok. Makoro Jaramogi Odinga University. Koro in ki ngama a area no ti feel ni magirwa. Rongo University I feel ni ione marwa. Kidhi Meru University, I'm sure ni jo Meru go be feel ni marwa. Pwanu University and so on. Koro devolution to osemiyo wana fas mar dongruok makantie county mok dongre sani kata higni 10 onge ngata maginyalo blame makmana gin giwegi. To yes, devolution kata koro sani wan wajivu ni at least a governors gi wabe wane gi governor mamiyo thanks to devolution to gi teach matek. Wan an kaka ngama miyo makoro chunge studio sani kawuono kangiyo kata mana maendeleo majoma mine osebedogo ei context mar devolution, it is impressive. It is not perfect, it is impressive. Ntie moko mang'eny mapodo nego tim kaji timangoa kaji dhi mbele. To koro gik machalo kaka services okel machiegni ne jopiny. Koro kidhi e health center, health dispensary, to kiyudo yath kuro, ing'eno kibi ywak ne Ruto, okibi ywak ne minister for health, okibi ywak ne ng'ato outside of your county, ywak mana ne governor uno. Public participation, be waneno ka koro sani ji ochiw. Governor ok biti manima gimana barama eno paro kanji bende yudo ka ji chako wuoyo, ji chako pako kumonego paki, to bende ji chako kwedo kuonde monego timruok nade kwedi. Okay. But an gima danga wach maduong en ni in all that ber mawaseneno a devolution, yom be nitie. Mana kaka daktari osewacho nepotism, tiendo kacha maratari. Gik machalo corruption, beneji penye ni corruption obedo devolved function. Ilungo ni corruption. O kata ni areas wabat, yani Kenya mangima. But an kakora wacho counties wa make wa mag Luoland going forward. Onego wa makre gi national government. Mondo wa med kelo development down to the people. There is only so much a county government can do. But kagi riwore together county gi national to the ginyalo achieve even much more. Ingiso ni wan gi dakika ariyo. Dakika ariyo gada ni penjo achiel. Penjo ka dakika